Yano wuok chien gonde ariyo kuom nono moloyo Murang'a Seal gonde 3-2 e tugo mar KPL. Gonde mag Gor nolo gi jotugo Felix Oluoch, Paul Ochuoga kod Ebenezer Asifua. Gor koro dok e thuolo mokwongo e chung' mar lig ka koro gin gi points 30 bang' tuke 15. Iluwogi e thuolo mar ariyo gi FC Leopards. Kelujo na upasia ufimbo tu, wanachinja na kutembea. Unapigwa mrefu kutoka Francis Yololo Memusi, amemzidi kasi Yololo! Francis Yololo! Branton Unyona, kata na kwenda kuleta ndani Mustafa Udor. Mustafa! Felix Oluoch Moya! Samuel Kapena ameurusha mrefu. Kwenda kuondoa Michael Owen Pala. Paul Ochuoga! Moja tu. Alfa Kristo Nyango, pasi inapigwa pembeni kwake Paul Ochuoga, yupo onside. Inaletwa ndani huku nafasi kwa Ebenezer. Here comes